Tunataka mshinde, lakini have fun. Riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka FKF koro ogolo oko tim mar nyiri ma Kenya ma higni piny 18 nonego yuore tuke mag CECAFA ka tukego koro oter e piny mar Tanganyika. Mana bang' jumbe ariyo tok jotugo mamoko chako timo orako, kocha mar tim Kenya nochwalo ywak ni sikunde ma jotugo wuok nodagi mar golo jotugo nikech weche mag penj. Ma okelo pek e ikruok mar tim Kenya kata rik ma tuke CECAFA ka komachielo bende obedo machal gi kinde ma sikunde biro bagie tuke mag sikunde sekondar pacho ka. Pek koro nobedo ne riwruok matayo tuke adhula ka dwaro mag jopuonjre dok e skundego bende koro nobedo mathoth. Yes, Inez, good job, keeper up, catch, well done.